Machiegni kendo nya kwa Ramogi jakonya mar jatend piny Kenya Faruk Kibet ulungo riwruoge mag sirikal mondo okaw chike ne jogo ma itudo koda mbolea mabandia ka bende omedo ni tim mar uso mbolea mabandia ok onego odhi mbele. Faruk mane oyore romo makisi ma bende oting'o jatend kweth mang'eny od bura Kimani Ichung'wa okoni nyaka kawo ndamo ne achudhe makoro mayo jopiny ka okalo e uso mbolea mabandia gino ma nyalo nego chuny jopur. Jotelogo bende ne oloso ewi ng'anyo mar lakteche madhi nyime ka gikwayo winjruok ewi lakteche koda sirikal mondo tiek ng'anyo ma kamano. Kiza maneno ya fertilizer, serikali imepeana fertilizer kwa gharama ya chini. Kuna wakora wengine tumeambiwa, na hii inaenda kwa Ichung'wa, kwamba kuna watu ambao wanashikana na wakora kuuzia wananchi fertilizer ambaye ni mchanga. Tunauliza, badala ya polisi kukuja kwa mkutano ya amani kama hii, tunataka polisi waende washike hii watu wanauza mbolea kwa njia ya si halali. Hiyo ndio maneno sisi tunauliza kama viongozi.